Akawadhi wechego eko mabende timore aluora mag counties wa makalu e county ma Kisumu. Center mar kungo were kata talanta manoeri Creative Art Center mar ting'o malo rowere olos kit Mikayi e sub county Maseme e county ma Kisumu. Kit Mikayi tourist site manager manoeri Margaret Kawala owacho ni center noero miyo rowere thuolo mar nyiso kod fwenyo were kata talanta mabende gin godo. Kawala owacho ni e kinde gi eki moloro skunde e pacho kaendi rowere matindo nyalo donje timbe maganjawa. To mano emomiyo gi Loso center kama nyithindo nyalo dhi mondo mi giyud gima gitimo. Ka bende nitiere jogo mabende ochiwore kata volunteers mabiro puonjo nyithindo loso gige lwedo mopogore opogore. Kawala owacho ni chiro mar gigo mabende nyithindo biro loso biro bedo kit Mikayi kanyo kaluore ni ibiro usne jolimbe mabende biro dhi limo kanyo ero. Kore MCA ma Central Seme manoeri Sali Okudo owacho ni project noero ber kabisa nikech obiro ting'o malo ngima nyithindo e yo makare. Today we are gathered here at Kit Mikayi Historical Site to officially launch the Creative Art Center that is going to help our young girls and boys into trying to put up with the form of creative art so that they can sell the stuff that they're going to make so that they can get money that they're going to use into getting themselves some basic needs that they might have not been able to due to maybe lack of parental guidance and any other thing that may make them not have the basic need that they should have. Kit Mikayi Creative Art Center maena program ibro tiye gi the youth wa partner gi Miss Kit Mikayi 2019-2020 Imelda Ochar and Kit Mikayi Widows program mokelo the beadwork wakelo the artist wang'e nitiere artist mang'eny mowuok Seme karka kata mawuok all over. Koro mae wachaka program mochaka wuono ma waseyudo trainers adek mabro ga biro weekly mondo giti gi the girl child nyithindo ma sani wang'e ni nyithindo ok dhi sikul to ka gibiro mopuonji gi twang'o tigo. Already wan gi market mar visitors mabiro Kit Mikayi. Koro gige gigo gibro uso mondo giyud pesa ma ginyalo konyrego, ng'iewo sanitary towels, ng'iewo modhi kaka manyiri, yawuoyi nyalo ng'iewo godo innerwears to be ginyalo save moko mag ng'ato chop kata kuma onyalo uso the work. To also ka gibedo trained on beadwork manyiso ni gibro ndikore kendgi. Within Kisumu County, Governor Marwa Professor Peter Anyang' Nyong'o nokao nafasi gi MCA ma kaendi bende ma East Seme ne gikao time ma oket pesa mar creating a resource center within this compound kama wantie niendi manyalo konyo nyithindo. E kinde ma wadakie niendi sani ok wanyal wacho ni wadwaro mana tije indikowa. We have to create. To wan gi nyithindo mang'eny ma otimo manigi a lot of talent maginyalo timo gik mopogore opogore. Waseneno display mar nyithindo moa mana Seme ka moa kuonde mamoko matimo a lot of beadwork, matimo a lot of pottery, magoro to mago te gik manyalo kelo a source of income kar mondo wabed ka wang'iyo wach achiel. So mane wach maduong' manokelo wa kaendi mondo wane kaka ji nyalo donje e other sectors mondo olok ngimagi.